Dismas Indiza, jatugo mar golf mani kod rang'iny mar lony mar rieya, obedo gi tugo makare kendo yudo loch mare mokwongo e tuke mag Kenya Equator Tour, tuke madhi nyime pacho ka e tielo ma obagi e kaunti ma Nakuru. Indiza otieko e thuolo mokwongo gi points 280 kinde mane Greg Snow ma oseloyo tielo adek mag tukego obedo maonge e tielo ma Nakuru. Jotugo Samuel Njoroge gi Justus Madoya duto momako thuolo mar ariyo tok tieko gi points 282 duto. Naomi Wafula ma en jatugo matugo e klab mar Vipingo Golf otieko e thuolo mar 17 ma kanyakla. Tielo mar auchiel ma tukego ibiro bagi jumbe ariyo mabiro e boma ma Diani. Piem mamiyo jotugo thuolo mar manyo otiko ma tuke mag Olympics ma ibiro bagi e boma ma Los Angeles e piny mar Amerika 2028. 500. Sasa nikasema hapa mwenye atanitoa atakuwa mwanaume sasa. Sina ubaya naye, lakini mpaka lazima tukue tunacheza na tukacheza na Madoya jana. Madoya akacheza mzuri kabisa, lakini mimi nikakuwa tu nyuma yake, akacheza 3 5 4 under, mimi nikacheza 3 under. When I came here, I wanted to be top 5. I said this time I will keep my head down to be there at top, and I've done it.